Jokudh firimbi biro buonjo kuom ndalo mabiro bang' riwruok matayo tuke adhula pachoka FKF lero ni biro miyogi okumba mar thieth kaachiel gi omenda mar aheri e kinde ma gisedhi e rutaya. Magi ne olandi kod jakom mar FKF Hussein e kinde mane olimo jokudh firimbi matimo rako mar jingo del e boma ma Eldoret. Moyo jokudh firimbi 150 noyuore chenro ma kamano. Kata kamano mana jokudh firimbi 100 ema ibiro yier mar tayo tuke adhula e lig mar division mokwongo kamodong' ibiro tere e lig mar division 2. Moko kuom midhiero ma jokudh firimbi kalo en nok mar arita e kinde tuke, lewni makare ma girwako ka Hussein osingo ni ibiro chulgi omenda gi mambalang' kochakore dwe mar 12 higa mokalo. Biggest challenge has been around capacity, and today we are doing that capacity building. The capacity building sessions are starting from this session. First, we must filter. We must ensure we have the best of the best, so that we can start now training them in detail and putting them into the games.